LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Omar, Jatelo. nango baba. Akwe. Kor. Eh. Ma ane barabara ni wango uo. Oh, I don't winji ta winji. Winji ti winja winja. Karawani. Oro pimna nyi wuodha ini nade. Anta antie maber. Ande antie maber. Gimi ndiko chema koro dhano penjore ni Mana andika ang'o mari. Donga paro ni jaluo wache ne gima nandiko, ok ne gima andiko. Ema wacho ni gima nindiko cha. Ema koro dhano penjore ni to en nong'e nade? Omari, gino kidhie account mar Simba Kolo @Wodakoth kanyo, gino iparo ni nondik karang'o? Gicha to nondik chon. Kata kinene en gima osebudho. Omari, gino andiko tarik 18 dwe mar 9 2025. Koro kata in ng'ama odhi sikul, en cha gimoro ki edit to edit miket nyaka tarik gi dwe gi odiechieng' e wiye kanyo. No. E Facebook. Omari, aning'e ni okaero walo mag gima chanda, okaero ga walo gi jok moko ma akia nya wacho nang'o, ok associate ga gi jok moko ma winjo gi bet ne piny, odwaro ni explain mang'eny koko winjo. Iwinja? Ayudi. Kapok achako ni wach Tony, apar ni mane gima omiyo igona simu donge? Ma ane mana achako ni wacho no adier manitie donge? Ane ni ikwong ikwayo namba. Ing'e ni kwayo namba gi e Facebook. Ting'e ka ng'iyo aneno account cha. Mi namba. Kech napakata ni maybe ng'ama tiyo gi account no. En jasudo mok nya yie kata ni maybe owuo. Owuoyo mane Omari, to kata seche manyo jasudo mane to asegocho no Mondi Wodombei, asegocho ni Elito to Elito to nyogolo video ma dhano chako yanye, agocho ne awuon ka penje gimomiyo mano timore, mwawuoyo kode. Asegocho no Mondi Wodombei jaote, en ber nigi namba na. Roy Thanda nyogo na simu saa 5 mar otieno, mwawuoyo. Asegocho na Koli personnel. Yes. Koro nyaka gie sani nyisa ni wan e yamo kose wan kanye mondo wane kaka watimo, niwach aneno ka ya wang' to samoro ya nyalo wang' kaparo ni awuoyo gi jok mawalo kode gi to kara in ema wuoyo kodi. In e yamo samu donge momiyo nadwa ni turn video to emomiyo kuonga gocho ni. Nang'e ni maybe in kuminyalo turn video mondo hapana, client nyaparo ni adwa yang'e, aketo mana gari e bath ndara kama. Yeah. Koro Omari, nitie club moro miluongo ni Volcano Gardens Kawangware. Volcano Gardens Kawangware, there was a time mana apango ga tich kuno, wuon go iluongo ni Agi, dichuo iluongo ni Shona, ni mzungu fulani hivi. Yes. Volcano Garden asepango kevo makawili.
Volcano Garden asepango Kofi Makadori. Yeah. Volcano Garden asepango Tony Ndiema. Volcano Gardens asepango ka manager mare en Nyakwar Rucho. Isepango ng'awa ka manager mare Iwinja? Steve Ojanam ka manager mare Nyakwar Rucho. Oh, Volcano Gardens asepango majomi kwano gi te ong'eyi in person. Iwinja Omari? Alo. Awinji ni lal matin. Awinji. Koro iwinjo Omari? Yes. Koro gikorka kora ing'eni Omari kata mana sani anyago ni simu to namba ni ng'ato emomiya. Koro ng'at momiya namba ni cha mawacho ni ane mana connect wuoda koth gi Omari, lakini wuod Omari to feel ni en ogocho ni Omari direct magi wuoyo. Ukweli ama uongo? Very true. Koro en adier makende ni seche mi associate gi ng'ato ka sani wawuoyo go Omari niwach gini ohinga ting'o kendo ochuna manyo Omari kata Omari omanya. Kopo no kosedhi kaka paro tachako lando kaka Omari ofuo kaka Omari ang'owa. Jok ma wacho ni edit post go gin jok ma an godo e inbox na manobiro nyisa ni aruch gino. Ema koro gineno fupa ka nyiso gino wall mara gigo na post 2025 ok anyagolo. Wach mana post en ni yawe luoro. 2024. Yes. Ema napange Tony Ndiema tich. Kana pango Tony Ndiema tich. To ne wawinjore 45,000. Yes. Kana wawinjore 45,000. Yes. An ga gi sound mar Brona. Yes. No base club no by that time. Yes. Takono Tony ni koro gimatimore sound an godo posters agolo ni mama chagolo nyaka bana imis 45. Tony no biro. Yes. Tony kane oidho stage no idho gi bonza sadek. Tony kane oidho stage gi bonza sadek to kane ochako wer to oluonga to nyisa ni wuoda koth. Manyna pi moro manigi ndim kama. Pi maliet tadhi taomo e kaunta kanyo, kaunta ma Volcano chiegni gi stage ok bora sach. Yes. Tadhi e kaunta ka kanyo takao pi gi thamos takeloni. Onyisa ni bwana pok achako wer asach gima wanya timo, adwa nabed piny amodh pigni niwach awinjo ka an gi shida moro, duonda chanda. Yeah. To lore stage to wan ga gi kamoro ma jothum yuego ema kata kane Okoth Jarapogi obiro, there was a time Okoth Jarapogi nobiro kanyo. Ma e gima nachako godo ni ng'ato nyalo mi tich unknowingly, ma kana wuoyo gi one club not a suggest ne Okoth moluoro gi toka mogocho ni Kokomo ma Kokomo Okoth obiro motiyo. Obiro kikia. Yes, but I was still there. Makata kanoromo samane Okoth dwa dhi break mar chiemo, an ema nonyisa ni odwaro chiemo kendo duogo loko pache mokwer ni ako sawa mo ochwe mako chiemo chieng'oni. Koro kana tere kama nego bed ni omodhe pigni to onyisa ni bwana sawa asemodho pi wadoge stage kodhi to ineno gweno momonyo gwal ka timorega. Mane kaka Tony timore. Yeah. To agiluonga ni wekolo hebu kuja tadhiyo to penja ni kwani huyu mtu mumeelewana mkule pesa yangu, si huyu mtu ndio umeniambia ameimba ile song ya sijui nyamuse. Nikamwambia yes, this is the guy. Ati hapana, huyu ni mtu tu umeelewana mkuje mkula pesa yangu. Kwanza mwambia toe hizo vitu zake aende. Kama okelo kama Tony Ndiema nowacho no se riembe stage okawuoye gima kia wuoye gima ng'eyo Omari.
Kama manono nyisa ni adhi anyis Tony Obi to Tony onyisa ni bwana wuoda koth in ng'at mang'eyo ting'eya bi wawuok kama. Luong mamano. To wadhi kama mamano bet ga opposite VIP koro en gi place ne mobedo ga. Yes. To ka wadhi kar kanyo to Tony wacho ni mamano ni sababu Nicolo alinileta hapa niruhusu tuongee na yeye alafu akupe feedback venye tutaamua sababu mimi naye niko na shida. Yes. To mari nyisa ni bwana wuoda koth gini otama bwana jogi chanda jogi hinya. Jogi hinya to gima timore adier manitie koro nyaka gie sani gini osetamore duonda hinya bwana gima watim nyis mama no ng'ad 15,000 omiye just 30,000. Masho mar 45 no ng'ad moduogo 30,000. Akeni winjo mari. Yes. Oh, 30,000 mawinjo ka ji wacho kose 30,000 mawinjo kiwacho but machabo usia. Mani go to ne volcan. Kawangware. Oh, Kawangware, okay. Koro kano se ng'ad pesa ni moduogo kama to nomiyo jana moro ne en godo kanyo memo go thumno. Magi go thum matoni obet nyaka gimo volcano thum ing'ado ga gimoro saa kodhi sana to so chiko mano go nyaka let kabisa but en ga saa 8. Yes. Matoni otieko thum mochako aya. Immediately to fadewa onindo dala. Yes. Owadi gi fadena. Yes. Noyudo ka shono Kevo Makawilie mane nego bene dhi goyo but diere mane an acting assistant manager mar boy moro ni Freddy Junior ka Kevo Makawili. Bingi ni Kevo ne nigi fuo mang'eny. Donga par ni wane yamo Ji winji kikang'e wach ni Omari nondiko gino nowacho gino kakia. Ine yamo bwana. Sawa. Bingi ni Kevo ne nigi fuo mang'eny. Kane pok adhi dala nitie tich mana manyo ne volcano 30,000. Kawangware. So Freddy, yes, the same club. So Freddy Junior nyisa ni bwana wuoda koth gima watimo wakao pesa ni wami bwana lakini wanyisa ni siling 10,000 wakao godo sound koro wamiye 20,000. To Kevo tamore ni en obiro ga gi sound ne iluongo ni maro chieng. Koro ka Kevo no biro to go thum nogo perfect adier ber. Koro kanene ose miye pesa ni adier kano chopo sa chudo no miye 30,000 to bing ne waseluongo wa 20,000 cha. Kevo no neno ne wadwa luoke 10,000 koro ne nitie kaka ne wayware kode mokaw 1,000 mowito na piny ni mane pesa mochula. Koro immediately to mama no duogo wacho ni kama Kolo ndiye alimleta hapa na ameonyesha Kolo madharau hivyo okachaka mie tich. Koro kama mama no ne dwaro jathum machielo to a convince ni mondo wakaw Tony. To mama no wacho ni yule mtu mwenye anakuja kwa stage na bonsas watatu. Akifika kwa stage ni kukohoa tu. Alafu anavuravura hata huyu sauti huyu hapana Kolo huyu hapana. Yeah. Akao simba Omari. Yes. Tagoyo namba Kofi Makadori na an gode simba kia kata ka en be ne en gi mara. Kagoyo namba Kofi Makadori to wawuoyo kode takao anyise price medhe chule kanyo. To akao namba Kofi Makadori tachaka forward ni mama cha. Mama cha neno prefer ni heri Kofi Makadori obiogo thum instead mar Tony Ndiema ni Tony Ndiema uknini number Kofi mar 0710 to rumo gi 39. Yeah. Emane wawuoye kode mama no nodhi kamano mnotamo Tony ma Kofi obiro mogoyo thum. Yes. Koro mano sedhi kamano kendo kanyoro chopo dwe mara beach ma wantiere ni. Ma odonje dwe mara 6 kawuono wane mara 7. Yes. Tagocho ni Tony tanyise the same thing the same place. To nyisa ni sawa convince mama no mondo wane ka kwatimo nadi mondo wane kaka watiyo but okadhi let i down osiepa.
mawa wuoyo mawa winjore ni odhi tiyo Saturday yen a day after tomorrow. Makofi nenego be notiyo a day after tomorrow. Mawa wuoyo nenego be ni 40,000 niko sound ni kar kanyo posta sigolo ne to piny bende sani oridore. Koro kane wasewinjore kamano erode kamano dhi kamano mawa wuoyo. Koro kanyoro chopo totoni. Omari an gi screenshot mawa wuoyo godo gi Kofi Makadori. Ma anyise ni nadwaga kendo chako pangi tich ma volcano cha. To onyisa ni hapana bro, sani an jamani. To anyise no ke aparo ni machiegni to onyisa ni pole sani okan Kenya an jamani to watieko kamano. Yes. Koro gima ne kelo post ni en niya. Nani Tony Kano osego na story. Tony Kano osego na story. Noyudo ka an awuon asegocho no mondi gi Simba mapenje about lando nyamuse manoywago ni okwal. Nisegocho ne ng'ano Omondi Wuodombei. About lando nyamuse. Koro kana gocho no mondi to napenje about ninino niko panda kiaga le. Koro kana penje wachno. Yes. To onini kana penje wachno iko sawa. Kana penje wachno to en bendo pimo na makor ka kore nyaka gie sani kamochope ni onyisa ni en kama ta neno na en gik moko mabeti talent to jabiro ga. Koro achaka penjo Tony kaka wendni nochopo kanyo nyako mondi ywak niwach an akia ling'o mari makata ywarok musebedo nyaka kuyware ga miso Omari katini rach gik moko chuni we donje kaka isoko ga wang'a miso. But mano to kemo miego na kiwi. Awinj. Koro kane Omondi osewuoyo koda to kendo wachako wa communicate gi Tony. Onyisa ni nokadho akiek tena adier, I'm not sure. Onyisa ni nokadho kama Omondi goye thum sawa. To kama okadho kama Omondi goye thum teno onge wer moro amora mane owinjo ko Omondi wero nodonjo to moso jok mong'ere godo to wuok otimo ang'o wuok odhi kama odhiye. Then kane nodhi ka wuod Phoebe. To yudo ka nitie jathum moro kaka nigo iluongo ni ng'awa. Jathum moro mawacho ga ni I'm a father of two without a wife ni iluongo ga ni ng'awa. A father of two without a wife. Dakang'e. Father of two without. Wiyo wile gi nyinge. Koro onyisa ni oyudo jathum kanyo. To en obeni nitie thum manodhi ni mondo tim nadi ogoli. To noyudo jathum 4 gi producer biro ji 5. Yes. En ng'ato mar 6. Yes. To ka gichopo to gigomba kaka unyagomba to gi decide wach kolabo. To koro pat mare nyathini oyaga ni pile to nditulia. Sama idho malo to kona dadi tulia. Apito nitulia. Koni to wuonda. Koro wacho ni pat no kano biro ne tema ne notimo nade nogoyo to ka thum no wuok to Omondi Wuodombei ywak notimo nade nodhi e show ne mokwalo thum. Koro nyisa ni wuoda koth kata obedo ni nadhi e show ne makwalo kanyo to kanya ng'eyo but adier mantie anto juogi manokelo. Koro an bende nitie kaka daiga ni an ga wise kidogo aduoga relate story no taneno ni mago gik moko mapeti. Koro aduoga awera godo. Koro adwa chopo ni e post manandiko tarik 1, tarik 18 gi tarik 15 dwe manyo rumo. Omari an akia gima dhano wuondore ni kia ka nigo ni jothum timo ga sacrifice dwe mar 6 ka rumo ka 7 chako. Kanya akia gimomiyo giwuondore ni gikia mano. Koro
an gi pacha kane romo 2025 dwe mar 2020 jatelo to ibe jogi oseteri kocha yawa ma koro chako ng'adri ni ogoli sacrifice ok inyal awacho niya kane romo 2025 dwe mar 9 to Omari e kind 9 ga 6 mane makwongo biro 6 ema kwongo biro dongo koro mondo nandik post ni noyudo ka dwe mar 6 2025 nosekalo mana aseng'eyo maber ni jogi dhi nego Tony dwe mar 6 next year sawa kana aseng'eyo maber kaluwore gi gik mane wawacho ma ng'ato to kik penja ne wawacho ang'o wamago to personals maga ukweli ama uongo nuwacho gi Tony yes gik mane wawacho gi Tony donge mago mbaka wa awinj but ko tinya kono mondo konyo nyaka gie sani to kapar ka nitie gima nyalo luoro wachogi Tony nonyisa ni kolabo no kaka ne gitimo ji 6 he is odd one out ma kata owacho ni kata kidhi e YouTube to idhi yudo ka dhano comment ni Tony nailed it en Tony nailed kare no ne mit ne ji nyathini wuondaga tulia yes Koro ingeni kama usengusa kamano venye alikuwa amehofia maisha yake alafu gi 1 2 3 ma okay kata wanu wang'eyo 1 2 3 go iwinjo kata mano mari dakinyisa ini dakinyisa ni ler mi anyo nyaka Ruto mi tim nyaka ng'oto maki bende nitie kama igeng'rie sawa okay Koro an be kaka Simba wuoda koth an gi kama geng'ra sawa awinj koro gi kama geng'rani to kanago kono to aneno 1 2 3 mabiro aneno ni 2026 dwe mar 6 ka ng'at midhi gol ka nigo kane jogi osechamo boy chandego boy moro chien kanyo be nochamo aneno ni ng'at midhi cham kaka nigo en boys nani magocho ni Tony an awuon mapenje ni wuodo kinyo idhi nadi to nyisa nodhi maber mapenje ni to bwana chigi luongo ga ni ng'awa to nyisa ni Miriam ama Chieng something like that I don't know something Chieng I think so to apenje ni to bwana inya yiego ni sim to wawuok kodi ka jaodi ni machiegni to yie onyisa ni mano nyalore to kaneno agocho ni to nyisa ni pok nachopo ot lakini wuoda koth wawuoya kiwinji nagocho ni Tony mana pimo ne kile kitu but ok nanyise be to mano ok anyare yambo but nanyise ni ini tieka kona kata mana story minya pimo na dogo ne lala iwinja awacho ni kata mana studio committee ni story minya gona maka ang'at ma wise tanyisi ni Omari dar kanyo ka jogo poko dari donge koro ema nokela e wacho ni next year dwe mar 6 kadhi rumo chaka 7 nitie jathum madhi wito ngimane to en jathum mar Ohangla lakini lando nyamuse to donge is a scam nyikwaya mane post mana aketo koro ng'ata monene kata osome sani gino kobedo edited to an adak mana mwalo nini kaka ni gongong kaka ni ng'at madwaro town adhi e pile kata to ni town ng'at madwaro to wanyara do town tano mon the same statement manone to shoota gi bunde to wach no rum koro ing'eni sani nya penjore ni nek mar tho mar Tony debed ni noyagi e kolabo no
apenjo mare. Ing'ama riek modhi sikul ma nyaka wer ma Kiswahili ya zilizopendwa iloko mi wer gi dholuo ni kik ikelnwa donge. Donge ing'ama rieko mare. Koro an idhi yudo ka post moro amora maketo aluongora ga ne Mr. Wise. Nikop kawuoyo kodi to gimiwinjo no kok diwinje to kawe kaka ineneno. If you don't get it, forget about it. Omari adier makende en ni onge kaka diwuonda Adenide tiga notho corona. Oma basement notho corona. Yes. Oma basement the same to manonego Abenide chige manonego Oma basement to duto negi mara beni nowach ni corona. Ndogo jara giketo ni sumu diriyo an ndogo ang'eyo maber kata kana daki od Fredija Kadongo Kisumo chieng' moro alal diere apart mana diere corona no mandogo imogo simo wuoyo gi daktari moro kanyo manende chemistry. Ma Philip ang'eyo maber to ng'eya. Koro en adier makende ero kanyoro chopo mar nani ni kanyoro chopo mar Tony Ndiema ni. To bendo timre mana kamacha to two after short period to to. Koro inena juok jogi dhiga e kitui malo kani ko timigi period to kotamore to koro imigi gimagi puliza. Jogi oweketo ni jothum wetegi gini e microphone alafu mari ng'ato kik wuondi kata mana an wuoda koth ikia to kiai ng'ato kik wuondi ni kila shoni to biro kobiro gi gini mopuliza kanyo gini chami mos to kochopo ni chalo still wire manyaro kuyu tedo ni dichwe chiemo oonge ga yadhe sawa. Okay. Koro ng'ato kik wuondwa ni koro en ochiko ite no winj ni wuoda koth wuoyo moro be nosenyisa ni edit post mondo iyud go followers an gi dhako gi nyithindo adek followers dhi konya gang'o ne kit ngimana. Okano mari Nash man gi studio madwaro followers dhi konya gang'o no mujengo magoyo gi followers dhi konya gang'o. Onge. Koro Omari nyaka gi sani an kata oneg Tony Ndiema kata ok onege gima ng'eyo. Ni nitie dholuo mawacho ni jakuo mokwali ema konyi menyo. Yes. Mano e gima nang'eyo ma ok inyal loko pacha kata ok inyal timo nang'o jakuo mokwali ema konyi menyo. Okay. Yeah, labda kini kipenjo moro. Again, next, money in town, but next time to call abroad waro ni ibige picha ikon jogi ka gineni. Ni abi? Awacho ni matwa timo audio, but koro next time wabo kwayo ni bige picha mondo koro iwuoge jopiny ka gineni. Jopiny go kwayo gikwayo nang'o? Ni gine wang'i. Ni gidwa neno wang'a. Omari nyaka gi sani ma wawuoyo ni weri kata gi wang'a nyaka gi sani ma wawuoyo ni. An gi friend request 563 mapok otieko one day. Kama an gi friend request mawacho ni gi kopogore gi mano account na ok na lock kawuono account na lock 2022. To jogi penja ni mbona umelock account account no mara ane mana lock e gigi momiyo ok en chiro kata mana chiro kidonje kaka idwaro to kanjo maki. Koro ng'ato madwaro nena nyaka gi sani kata magombo nena. Bwana kata mana town ka sani kibiro minyisa ni bwana wuoda koth adwa maki video tinwaye gima ni wacho chandego. Bwana dhi wacho matiek ka wacho ni jakuo mokwali ema konyi menyo to ok adwar nwa wuondore. Tony Ndiema wacho niya. Seche moko saa zingine naonanga vitu zingine kwa muziki hadi nashindwa niache ama nifanye nini, lakini mama yangu ananiombea. Koro anyaka gi sani kata mama yangu madaombea nano onge bro kagidhi Kitui to wan wadhi Tanzania gwere to dhi gimokela mar Javan Makajuru.
Igoni gimokeli emokela. Tiende ni in ga juoki moro. Tiende ni temo kono ni in ga juoki moro. Koso in ajuoga. Nyaka gie sani. Nyaka gie sani Omari to anto anda nyawacho ni alemo. Omari. Omari nyaka gie sani nyawacho ni alemo. To ok adwar ni wawuondre kata wapandre, alemo taneno. Odero min masi omina neto mago gik mane wan godo ka Fredi Jakadongo. Be isefwenyo no odero min masi owar. Odero min masi owar, yes. Penje kong'eyo ng'a nyathi moro ni wuoda koth. Koro adier manitie en ni an dalemo makara ajuoga no to in miwacho ni wachinti ni gimari moro mago bende wang'eyo to waling' aling'a. Ok ikipar ni ming'eyo ga kendi bro. Kata in be in ga juoki moro lakini adier manitie en ni kaka wacho ni no mane kaka gino nobedo. Awuoye wi post na pok awacho wach to mar Tony Ndiema. Mana atemo elaborate post na lakini ka koro udwa na wachnu maluong nu nyaka an gi nyinge adek ma an godo shwa iwinjo. Ni kata ko pingo to pinga ni mago to gik manitie lakini kata en owuon e chunye to ng'eyo ni gino to notimo. Yes, yeah. Yes. Koro in short wa conclude ni no nege. Ok ni wa conclude ni no nege. No nege. Yeah, ok ni wa conclude ni no nege, but no nege. Yes, gimomiyo no nege. Gimomiyo no nege. Yes. Ne en ni gimomiyo no nege ne en ni okay. Omari aelewa Ohangla. Gimomiyo no nege en ni Tony was a good guy. Yes. Same as Kofi Makadori. Though ng'ato kosetho ya koro wende ne mitga ai ng'ane ne nyong'a iwinjo. Omari an minena ni bwana ngimana akale matek mokanyaro poka tawacho gimiwinjo ka wacho ni nege mara nini mi nakwanga na nonsense adier makende. En adier makende ni Tony kaka wer kata an gi thuma masegolo diere moko kech no hewa mawero MCA mara iluongo ni Oduoro Odongo. MCA mara nawero iluongo no Oduoro Odongo mabende oluwo kana tiyo ineno ka Kolo production kama nene igole Sindika. Pumbavu mimi. Yeah. Kanye mana golo ni Oduoro Odongo wer ma pesa mane an godo mana nyachulo godo ote mana kaw magolo godo wer momodho pi lakini ando chako konya ando chulo na ot siling 21,000 kani dwa lorna. Koro en adier makende ni kata an mana gik mawero ok nya chopo kanyo but adier makende ando thuma donja 2006 mo kinya convince abro. Yes. Ohangla achako luwo Ohangla 2006. Ma okanya wuondi ni Hapana, I can't give you that room bro. Awindi. I can't give you that room. Roughly ni penja ni asetiyo gi ng'awa momiya ada inang'eyo wacho Ohangla donge. Okay. Asetiyo ga Alex Jachiga. Asetiyo go Chinjo Jara. Yes. Ko Chinjo Jara nago lwedo ka Fredi odhi Nairobi. Yes. Ng'ama ne chula ni luongo ni Areika Kerino. Yes. Mako Chinjo ka Club Shepherd Kibos. Yeah. Asetiyo gi Fredi Jakadongo. Asetiyo gi Ndogo Jara Bele. Yes. Adhi kamano ero atukni ang'eyo geche manyabiro Nairobi. Kachopo Nairobi kaka nego uwaje mdosi. Kana biro katukni kachopo Nairobi ka nego.
Kakevo makawili kakana achuoye wiya kama. Kaito ka mokela mon madwa no we ka en be no dwaro mago ngwe charinga lal. No, Yeah, koro ane pa Ohangla sete wiyo wil makanyisi asebedo maneja mar Onyanga Led. Ma ina ng'a mong'ere industry ka ma jogi ong'eye. Yes, asebedo pa Ohangla na abiro asebedo okay. Nitie nyaka boy moro ni Prince Kafaya. Bende asetiyo godo but koro nitie mama moro ne en go e Ken iluongo ni Miriam akani ng'awa kiarago. Nobiro bonjawa mogolo wa ot gimoro saa 4 okinyi mowitonwa kila kitu oko ne chiege ne wadak one bedroom. Koro kana adhi dala to kaduogo to Prince Kafaya wacho mana tu gi mama no ya ot ma Prince Kafaya no riemba Kisumu. Niko naonge ot Kisumu ma kum tasebede bro koro kanyisi gi mang'eny. Nudake ot mama. Ne wadake od jatelo to mama Chema ne chulo ot mama no kwani Nwadake ot jatelo to mama Chema no chulo. Mama Chema ne chulo ma that period ne wan gi nyathi moro Prince Kafibi nanicha be apar ni atiyo godo. Toby iluongo ni Toby Konaka. Toby Konaka. Toby Konaka tiyo godo to Toby Konaka tiyo godo bunga mwalo kacha lakini kitieko tich tiwuotho gi tiendi nyaka Kibos ko kiyudo gachi ni ang' meedho tichamo Omari asechandra madagi so bro. Koro nyiso ni dwe mar 6 next year be ng'ato chak dhi. Koro ok ang'eyo ni mipango mare jajawa to ne nang'o lakini famous to imanyo dwe mar 6. Fem biro ga dwe mar 6. En cha Kolokola cha notho ga dwe mar 2. Kolokola apa ni dwe mar akia maber apa ni dwe mar 2 wan. Wamanyane. Oto nani Obala director to dwe mar 13 koso. Dwe mar 13 nitie dwe mar 13. Dongi temo pingo no ken dwe mar 6. Itemo kona ni magi jomolwar dwe mar 6 te. Nyane kabor godo to ni nyapimo. Lakini mbele niyo Obala cheto dwe mar 13. Oya ng'ere ya. En ga dwe mar 6. Yes, kodi winjo gima timore babu. Apar ni gimikonya goda search to onge lakini an gi shida moro kwa nafungana. Koro apar ni kaka nobedo nini kaka jogi ne tera ng'wecho edited post mara nini. Ikonya at least nimefunguka awinjo ka koro an sawa lakini ng'at mofuo ema nyalo wacho ni a edit post moda nini but bing ni ang'eyo pa Ohangla ni Omari kata in ka uchako yuaru but yuari gi joma be inine dong yuari gi kaka miso tuango. Ng'eni ni yuari gi jok mok serious yuari gi kaka miso tuango maluongo Fuliza ni Fuliza. Yuari gi kaka Ijuari gi kamwala ya dundo jo man gi disabilities ka. Lakini wacho lakini kimuoyi moromo ni neno mabni Roma dieri neno ni maber ni Roma. Kuom jok moko ka idhi yuari na godo. Kona. Dhi yuari go koth Jarafogi. Dhi yuari na gi Inda Wonyandare. Aneno ko Obala Kokomu no post ka endi
en dek 2022 December. Dongi pare gadiriyo koro en December gi dwe mar auchiel nani Omari tinde nyaka karango idwa na puonji kila kitu ya higa wapoko gadiriyo koro kaka okiwa tekni gima nachako so koro kopogore gi mano kiseyuo gi boys so dhi yuori na kin wuoyi moromo dhi yuori na gi ng'ato ni Uncle Eddie to kiseyuori gi Uncle Eddie dhi yuori gi Freddy Jakadongo kiseyuori gi Freddy Jakadongo lucha mosa pok awacho ni jogo nyanegi kiyuori kode anyisi ga ni yuori ga gi jok moluor sawa awinji Omari lucha mos sawa lucha mos tidhi Migori kacha tiyuori gi ng'ato ni kaka Talanta tiringi dhi Homa Bay tiyuori gi ng'ato ni Eli Toto araduog sia yuori gi Musa Jakadala mondo walor bugno bro ananyisi adier an ok an blogger lakini adier manitie jothum midwa yuari godo ineno ng'ato kaka Musa Jakadala nyisa ng'at mose cloud chase gi nying Musa Jakadala pok ineno donge na neno kaka patitemo loso kiki moro ni Uncle Eddie no nyise ni sijuo bi Nairobi mara nini an Uncle Eddie kogona ga simu kata ka gone to chieng oduma nyisa ni bona kolo ng'at manya misilingu 500 kionge kata siling achiel ng'at moko konyi makonye dichiel dwaro gimoro kuomi kik kethi gi ng'ano an Uncle Eddie oro naga pesa obed no tek obed no yot adiero oro naga pesa mama wa hello awacho ni Uncle Eddie oro naga pesa iwinjo yes to gin osiepe ma waloso godo osiepe mok na cloud chase nigi kata natimo nang'o koro kikudo gulok gini ni jok makwano ga wacho ni nego dhano sawa niko kikwano jok manego dhano to dakwano biyeta woda wasi to kakwane sawa ni dakwano boyeta de kwano joma nego ji de kwano boyeta to okikwane okakwane iwinjo kadine bed ni kwano jok manego dhano kata jok marundo dhano dakwano ni ng'at morund to in iwuon ing'e kamo ai dakwano ni this nyakwar lawi this nyakwar lawi akia kata ikia ng'ato no this nyakwar lawi Dhi YouTube search this nyakwar lawi ineno wer mar Otieno Alaka ine kende mama mano wendo this nyakwar lawi ne tiyo galoka sawa bozi ano ndiye kuodo meno queen jathum kuongo yie na mamako microphone kaloka kawero Sara Nyarojola by Ouma Basement koro from kanyo bro awiro ka ol gi wuoya dwa golo gari dhi kama dhi nyisa gini idwa nyisa kopogore gi mano donge en wach Tony Ndiema mang'eny gi to wadonje na asiwinjo bro an koro itieka koro penjo moro amora mi feel ni ing'eni inyalo feel ni ng'ato nyalo penjo kama koro penja mondo nyino madwa penjo no winjo we stream nege ang nege mi we comment kanyo dong koro namba ni an go tamanyi ko okay sawa ago erokamano nyakwara mogi mano badi mabende noketo post moro kacha ma post ni endi erego adhi keto nugo kanyo Nyakwara mogi
Be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.